Oimore Nyakaramogi Juang kamora maintiere otieno makawuono erokamana ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag oimore kawuono mainchieng' Ngeso tarik 21 dwe mar 9 higa mar 2024. Waikoni mathoth ahinya nyato weche matimore paw siasa kama waseneno pogruok monyiedhore lela e kind jatend piny Kenya kaachiel kod jalupne mano Rigathi Gachagua. Ka Rigathi Gachagua osebedo ka wuok oko ka kiro weche ma ok ni kare, weche maneno kata mayango pogruoka elela gino ma ok en ranyisi maber ahinya kalure ni ene monego bed ni ene ong'ala manyime maneno ni oriwo wijo Kenya duto kanyakla. Mago kaachiel kod mamoko mathoth Nyakaramogi Juang waikoni otieno makawuono to mokwongo yud thuond weche ma wamiyo pek. Kumiliko oyiero mondo warit jopiny wabiro romo kodu wang' gi wang' kendo wadok e bunge kudwaro chik wan mwaloso chik wabiro loso. Odiochieng' achiel tok doho ng'ado ni chenro mar NGCDF tiyo e tok chik jod bura koro singo mar neno ni giketo NGCDF e chike mapachoka. There has never been any impeachment motion against the Deputy President. That has been his creation and those that he walks around with. Jaten kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah okwedo wach ni jod bura nitiere kod paro mar dwaro thicho oko Gachagua e apisi. Last year ndalo machal kama ne en 1420 but waneno kosedongo masani koro wan gi by dwe mar abich ne wan gi ji 1908. Luoro nitiere ewi medruok mar kwan jotuo mar ringa mar remo kata sickle cell e kaunti ma Migori. Nyakaramogi Juang mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni bed kudwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Jotelo mopogore opogore owuok oko ka gikwedo kaka jalup jatend piny Rigathi Gachagua noloso nyoro e wang' jowi mar Citizen TV ka giwacho ni kaka jalup jatend piny Gachagua owinjo wach weche moriwo wijo Kenya kendo nyalo konyo e tieko achiedh nade mopogore opogore mar jo Kenya. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah bende okwedo weche mag Gachagua lieko ni nitiere paro mar thiche oko e apisi kaka jalup jatend piny. Ndalo achiel kende bang' jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua twak kod wang' jowi mar Citizen TV, jotelo mopogore opogore owuok oko mar seye ka giwacho ni kaka jatelo maduong' ok owinjo wuog oko e lela kendo e wang' jowi maduong' konyiso pogruok mantiere kinde kod jatende. Jakom ODM Gladys Wanga oseyo Gachagua e gino mowacho ni en mar temo golo pach jopiny e weche madito mahinyo piny Kenya. Koloso e boma ma Kisumu, Wanga wacho ni twak mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua obedo godo nyoro e wang' jowi mar Citizen TV ne owinjo bed mamulo weche mag pek mar ngima kaachiel kod weche mamulo ngima jo Kenya moriwo nyaka chochni mantiere sekta mar somo. When anybody from the presidency comes out to address the country, Kenyans expect that they will be hearing from the presidency, and that is the president and the deputy president, about how they are dealing with these many challenges that are facing Kenyans. Wanga omedo ni nenore ka gima Gachagua nitiere kod ichwang' moro nikech jatend piny William Ruto oloso sirikal monywando nyaka kweth mapingo piny owacho gino mane Gachagua ok dwara. Wach mosir kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu. The bitterness is arising from the fact that other people who are not considered shareholders or are considered non-shareholders by the deputy president have now come forward and are also participating in this company that is Kenya, as it should be, because Kenya is for all of us and all of us must have room to participate in nation building. The deputy president is actually going through a Damascus moment, but in that Damascus moment we expected him to denounce his earlier assertion that Kenya was made of only shareholders and non-shareholders. Jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah mane oyuoro e iko mar osiepne e kar chung' od bura ma Lego Usonga kawuono bende owuok oko motegno mar kwedo weche mag Gachagua siko kawacho ni nitiere paro mar thiche oko e apisi. Ichung'wah wacho ni onge ng'ata ng'ata mosechwalo twak mar thicho oko Gachagua e apisi. As a leader of majority, I can tell you there has never been any impeachment motion against the deputy president. That has been his creation and those that he walks around with is a sympathy-seeking gimmick
to try and incite people from the Mount Kenya region and more so against members of parliament. Jaod bura Masoti kod jaod bura ma kaunti ma Kericho Beatrice Kemei bende wuok oko mar kwedo weche ma Gachagua nowacho e wang' jowi ka giwacho ni owinjo Gachagua omi jatende William Ruto luor kendo nego gikel jo Kenya kanyakla. Kwanza kwa kusema tuheshimu president wa nchi hii ambao watu walichagua. Na wengine pia waheshimiwe. Lakini tukianza maneno na kutubiana maneno usiku na mchana, hii nchi haiwezi kuendelea. Watu wetu wa Kenya na waomba sana under Dr. William Samoei Ruto, president wa Kenya, respect, tumheshimu rais na tusikie vile anatuambia. Sasa maneno ya division, ati wengine wanakuwa upande hii, wengine upande hii, hatutakubali. Development itaenda nyuma. Jotelogo koro wacho ni kaber to Gachagua onego wuoyi wi weche mamulo jo Kenya duto maonge akweda mora mar dhoudi. What I would have expected the deputy president to be doing now, even in an address, and I did challenge him last week, for 2 years he has never addressed any national media station to either articulate what government is doing or even advance government policy on anything. Be it housing, be it universal health coverage, be it the stall projects to talk about, be it even business and the pending bills I had him mentioned by passing. We have never seen him. How I wish he would spend his time to focus on those people-centric issues and not selfish parochial things as he has engaged us in. The sooner he understands that he is the deputy president of the Republic of Kenya, not the deputy president of a certain region. I would like to hear the deputy president speaking about the problems that our fishermen are facing in Lake Victoria with our neighbors, about the problems at the coast or in Western with sugarcane farmers. Not just speaking about a certain region. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua koro wacho ni nitiere chenro mar pogo oganda jo Masawa kaluwore kod kuonde ma giwuokie mondo opog kuchgi e yiero maduong' mar 2027. Kane oloso kinde manolimo boma ma Limuru, Gachagua opimo wach makamano kod gima notimore e higa mar 1992 kama gwenge ma Masawa nochungo jotelo ariyo e kom mar jatend piny. Gachagua olero ni ok obi yie mondo oganda ne odonje otegu makamano. Sisi watu ya Mlima Kenya hatutaki mtu yote kugawa sisi. Ati Mount Kenya East, Mount Kenya West. Hiyo ni maneno ya kujaribu kuhujumu jamii na hatuwezi kubali. Sisi tangu zamani tulierevuka. Watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Kikuyuni, sisi ni watu moja. Na wakati ukifika tutaongea lugha moja, tutaongea sauti moja. Na sisi tunamheshimu rais, tutaendelea kumheshimu na kumuunga mkono. Lakini tukiendelea na hiyo, tunaendelea kutafuta marafiki kila pahali. Na sisi tangu mwaka wa 1992 ndio tulierevuka, kwa sababu hapo mbeleni hatukuwa tumechanuka. Mwaka wa 1992 tulienda tukasimamisha Matiba pande moja, tukasimamisha Kibaki pande moja, tukawanya kura moja kapita katikati, si ndio? Lakini kutoka mwaka wa 2002 tulichanuka, na tangu siku hiyo hatujatoka nje ya serikali. Ukiguza Rigiji umeguza mlima. Tego, ukiguza Rigiji umeguza mlima. Kule ataweka sigilo za Gachagua. Tunasalamia yeye asubuhi na mapema. Mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order. Ndio hao ambao wanataka kumsabaratisha warudi hapa kwa mlima, waanze kuambia wananchi ya kwamba Rigathi Gachagua ameshiba na maziwa na kahawa. Grube moko mag mine e kaunti ma Meru opoyo jatend migao mar arita Kithure Kindiki kagikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo osidhe kaka ruodh jo Masawa kaluwore kod ywaruok mapek masani dhi nyime e wi jotelo mani kod mbi malach Masawa. Kane giwuoyo e boma ma Meru, minego mane otweyo leso man kod andika mar nying Kindiki wacho ni e higa mar 2022 Kindiki emane oganda mawuok Masawa mar Kenya ne dwaro mondo bed jalup jatend piny. To kata kamano lekno nokochopo. Gikwedo jok mawacho ni mrima kik mul nikech en margi kendo gimedo ni saa oseromo mondo Kindiki okaw tend Masawa ayanga.
Yule anasema mlima ni yake isiguzwe. Sisi tunasimama hapa tukisema huu ni wakati wa Kithure Kindiki, sababu ni yeye anaunganisha mlima, anaunganisha Meru yote, tukisema ni yeye kingpin, na tumekataa maneno ya wale wanasema mlima ni yao. Sisi kwa wakati mrefu sana tukiwa kutoka Dhochi mpaka Tonyere tumekuwa tukisupport watu wa Mount Kenya West, na hata sana tukikumbuka last elections Kithure Kindiki alikuwa amepigiwa kura ni wabunge wote ya kuwa deputy president of the Republic of Kenya, na tujui nini ili happen the last minute. Tumetoka zote, tumetoka wachache na tukabeba hii leso. Hii leso ni ya kubeba mtoto wetu Kindiki. Hatutamweka chini, tutambeba na hii leso mpaka tumfikishe State House. Tunaomba ombi kubwa tukisema tusaidieni kumsapoti, na atafanya kazi Kenya mzima, afanyi kwa sababu yeye ni Mmeru, anafanyia mwana Kenya wote kazi kwa uaminifu, na ni mtu ambao ananyenyekea na ako tayari kusikiza mwananchi wa Kenya. Jod bura owuok oko mar kwedo ng'eto mar doho mane owito oko omenda mar chenro mag dongruok mar NGCDF kuom dhi ataro mar chika. Jod bura kata jaod bura Mauriri Mak Nyamita kod nyawadgi ma Saboti Caleb Amisi wacho ni ng'eto makamano dhi mayo jopuonjre mawuok e anyuola mochando thuolo mar somo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo osingo ni jod bura dhi riwore mar keto omenda mar NGCDF e katiba kalkalo e ombulu mar paro. Ndalo achiel bang' doho ng'ado bura mar wito oko omenda mar dongruok e kuonde chung' od bura mar NGCDF kuom dhi ataro mar chik, jo od bura osingo madhiro chenro mar keto NGCDF e katiba kokalo e ombulu mar paro. Jaod bura Mauriri Mak Nyamita kod nyawadgi ma Saboti Caleb Hamisi okwedo ng'eto makamano magiwacho ni tuono jopuonjre ma ok anyuola mochando thuolo mar somo kaachiel kod duoko chien okenge mag bero skunde e pacho kae. Bura manye doho ng'ado nyoro en makosa maduong' mogik mapok nodwaro yudi. Kendo nyiso ni samoro jong'ad bura gi ok odak e Kenya ka. E pesa duto te mag osuru misolo e Kenya ka, pesa ma japiny ng'enyne nyalo keto e lwete, ma japiny nyalo mulo, ma japiny nyalo neno gik motimo NCDF. Ministry mar Education for example pok nogero class e skundewa. Kiwuotho e skunde mang'eny Kenya te ibiro yudo ka ng'eny gi oger mana gi CDF. Kidhi nyithindo michulo negi basari ibiro yudo ka ng'eny ne otim mana gi CDF. King'iyo offices mag chief Ministry of Interior Clause ibiro yudo mana ka ng'eny ne olos gi CDF. And also the lack of sensitivity on the part of the judges to look at the issues of national importance, even when the law has been breached. But there is always issue of national importance. The issue of national importance here is that thousands, millions of needy students, poor students from very vulnerable societies. Jotelogo mane loso kuonde mopogore opogore osingo gi duol achiel mar duoko omenda mar NGCDF kuom kete e chik kokalo e ombulu mar paro. CDF okubidhigo oyiero mondo warit jopiny, wabiro romo kodu wang' gi wang' kendo wadok e bunge. Kudwaro chik wan mwaloso chik wabiro loso. Kudwaro wakete sheria manyiso ni wa amend the constitution nyo wasewinjore wabiro amend nu constitution no mondo waket kan. The CDF Act of 2025 in my view can only get its place, rightful place in the constitution through a referendum. Because you are going to realign the structure of devolution. Because the 2010 constitution did not envisage a parallel devolution of funds other than the national government and the county government. Kata odoko ni giyie kod bad migawo mar doho ni moko kuom tije mag omenda mar NGCDF chal kod tije michwalo kod sirikal mag counties kod migawo mar somo. Jotelogo wacho ni doho ne dong'iyo ber kod lokruok maduong' ma NGCDF
osekelo e pacho kae. Asekwano nyithindo mosetero university motimo ne getimo sponsorship. Madhi karibu nyithindo 1,000. Mier mane onge geno, mier mane ok ong'eyo ni nyithindgi nyalo dhi skul, to mana nikech ma. Ministry of Education onge capacity. Kakoro kata sani pesa gi magin go giore skul mar capitation ema yuare kaka yuare cha. Omiyo CDF to wadanyiso Martha Koome gi joge. Ni wang ne turado kodwa wang gi wang. Wadhi deal kodu. There is a time when you make court decision based on the importance of national interests. You do not make a court decision just because of law or laid out constitutional provisions. When you are making a court decision, there is a provision that you look at the overall national interest of the decision that is going to emanate out of the court decision. Jotelogo onyiero weche moko mosebedo ka wachore ni gimoko kuom omenda mar NGCDF kaka yo mar chwalo agenda magi mag siasa, kage wacho ni joma dhi hinyore mogik gin jopiny ma ok jo od bura. Ochwanyo japiny. To kata we wuoyo koda, dhi manya ne japiny ma kawaida mondo iwuogo. To nikech gimomiyo mulo wa en nikech wan wa represent japiny. Koro wan ok mulo, wan ng'eyo nyithinda, msara michulo godo e bunge nyalo tero nyithinda skul. Doho ne omiyo omenda mar NGCDF thuolo mar tiyo nyaka dwe mar 6 higa mar 2026. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom Jo-Kenya koro ywak ni golo omenda mag chenro mag dongruok NGCDF dhi hinyo oganda ma pacho ka e okang' mamalo. Gilero ni kata obedo ni samoro omenda go ichiwo e ng'eruok, lal maduong' pod dhi mana bedo ne japiny, ahinya to mago manyalo gi ne piny ma osebedo ka yudo kony mopogore kokalo e oguch omenda no. Gikwayo sirikal mondo obed piny onon kendo kapok gidhi nyime kod golo oko aguch omenda no. Odiochieng' manyoro doho no ng'ado ni aguch omenda mag dongruok mano NGCDF tiyo e tok chik. Seche ma CDF no gol, jogo mok nyal dhi yudo kony nade, to CDF no nyalo konyo nyathi moro mok nyal ma samoro timo penj ten nyathi mariek tiyudo kaka imanyo CDF no to dhi skul. Koro akwayo jotelo kaka MPs ma CDF ni e lwetgi mondo ng'i kaka nyalo wacho wachno motegno, wachno kik gol. CDF mar MP mano pesa ma konyo oganda, kendo konyo oganda maber ahinya matie Kenya. Ma wano kwayo mondo CDF no orum. Gini ok en mar MPs. Kauru wach mar CDF goluru oko kuom MPs. Gini nye en marwa kaka jonyuol manye gini nye konyo nyithindo. MPs nye gina ngas mwa kadho kuomgi mondo be gendosnwa pesa no matin mondo mi nyithindwa osom. Wano kwane ka en big blow to the MPs, but en big blow ne jopiny. Osebedo kokonyo ji, nyithindo maonge nyalo, omiyo koro dewaher sirikal gi MPs gi gibed piny mondo ging'i kaka inyalo chiw CDF ni yo maratiro, nikech yo mosebed kichiwe ema pani nyakelo gigi be mondo mi jogi gole 2026. But ok en gima ber nikech piny ni sani maisha tek, ji te ok nyal chulo school fees. Ntie jok mok nyal kabisa to nigi rieko. Koro jogi obotimo nade? Nyakora Muge Jwangi kanyo yiena mar mondo mi akaw yweyo mokwongo e weche manyiena mago imore otieno makawuono. Kapok adhi yweyo, we asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa kokale namba mar ote machuok 33600. Ma Austin Nyakwaro Onyalo ka an Lela West Kayamkago, jogo kik wit wach maragulu mar NGCDF tangi inya jonyuola. Iwacho ka ni hello Ramogi, an Daktari Julius Nyerere Catholic University Wuod Awendo, to gisani e piny Kajiado Rongai kuma Ramogi winjore maler adua. Jason Olith Jaganga bende wacho ni Ramogi ler Mumiasa kae, wacho ni aneno lendo yo makare kawuok Isebania. An Samuel Achenje mar Uradi. Nyakora Muge Jwang, erokamano ahinya kuom tudri kodwa gisani mwadhi mbele kod weche manyiena mago imore. Adana kaw yoyo madundo gisani kawaduogo tabo bedo kaduogo koda twaka e chenro mar mine wacho otieno makawuono kama bobedo kwagoyo mbaka kotudore kod ng'ola mar winjo. Omiyo med mana kete e Ramogi TV.
huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Dial *811*276# to get Amazing Grace as your skiza tune. My brother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1,000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. Aww, sweet little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Toto Afia 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya kama koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be nigi winjo kuomi. Kai kelo nigi Lydia Okeyo. Akora ngoja ng'ato ak mar rameny piny. Chick by I be on the phone.
Niaje Nyakoromoge Juang Ngeso niendi lineup chalo kama endi. Wantie give a massive dance criminal kaya chande kachiel koda crown cool deaf dancers yani jomiel mantie gi ngol mar winjo lakini pod gichamo danje. Wantie gi hype brayo to ichiki yani 1-2-1-2 wantie gi the fresh the DJ. Come back on. Take me the start to the and of course ko chupoko kajangolo Nyakoromoge Juang achiel kachiel wantie rekoda Boss MOG. Umekuwa taa penye giza. Kachiel koda Eddie fuko pogregi mano wantie achiel kachiel koda Bad Buja. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ka gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tede yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Nyakoromoge Juang machiegni kendo anyisi ni wakaw mana yweyo madundo to bang' yweyo madundo abo bedo kaduogo koda twaka e chenro mar mine wacho otieno makawuono. E chenro mar mine wacho Nyakoromoge Juang otieno makawuono wadwa twak kotudore kod ng'ola mar winjo. Abedo jahawi kendo antiere kae kod wendo mantiere kod ng'ol mar winjo. Kaka pile owacho ni ng'ol ok en ohinga. Ng'ol ok onego bed ni moni e timo gimoro amora e pacho kae. Kalore ni king'ol mano konyiso ni mano e giko mar piny. Inyalo timo gigo madwarore mar mondo mi ine ni inyalo dhi mbele kod ngimani mapile ka pile kaka owinjore. Mane momiyo otieno makawuono Nyakoromoge Juang antiere kae kod nyadendi mano Josephine Aska ma en director mano mar riwruok makedo ne ratiro mago mag nyithindo manyiri kachiel kod joma mine manitiere kod ng'ol mar winjo. Agiyiena mar mondo mi arwak Aska e chenro mano mar mine wacho otieno makawuono. An bende otieno makawuono angatemane mar mondo mi ane kanyalo wuoyo kod gino miluongo kanyo kod dongere ni sign language mar mondo mi arwake achiel kachiel e chenro mar mine wacho otieno makawuono. Oimore Aska kendo machiegni e chenro mar mine wacho otieno makawuono. An nyinga en Joyce machiegni. Erokamano. Inyalo mana chako mar mondo mi nyiswa ni in kaka Josephine Aska ne ichako nade riwruok mari mano mar kedo ne ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri manitiere kod ng'ol mano mar koso winjo wach. Okay. En nyinge Aska to tiyo gi federation miluongo ni Fedwen. Koro nochako
chenro ni nikech nen gi chandruok mang'eny kano dongo. Kane odongo no dhi nen gi weche mang'eny. Ne ng'ato nodwa temo rocho ratiche kotin, nitiere weche mag akweda nikech koro nen gi ng'ol mar winjo. Koro deaf matindo that time mano ndalo ne kanotin no en gi challenges mang'eny. Emomiyo no bet piny to paro ni ber kochako organization mare. Kowacho ni ne nitiere kod challenges mang'eny ahinya to onyalo nyisowa ni organization ma kamae ne ochako karang'o momiyo koro ochopo nyaka kuma ochopo. To sani en higni adi nyaka nochak organization ma kamano? Federation wani nochakore 2008, mano 2008. Lakini ndalono ne gichake lakini ne ok ochak. Ne pod ok oti maber nikech en mano jatelo kono to notimre ni noyudo accident. Koro otuo to memory ne be nolal. Pache nolal ma koro nok onyal gine. Koro bang'e eka ochako duogo chako tiyo. Atukoro nyaka sani nyalo nyisowa ni thoth joma mine kachiel kod nyithindo manyiri mago manitiere kod ng'ol mar koso winjo oyudo gi e yo machalo nade to ere kaka ojiwogi nikech wang'e ni thoth ne yudo jogo manitiere kod ng'ol kumoro achiel ahinya to ng'ol mar winjo nyalo bedo matek. Mi en ng'ama en deaf. Koro negi loso grube matindo tindo kuma giwache weche gi. Koro grube matindo tindo gi, koro ka gitiyo gi grube matindo tindo gi, ema giyudo young girls to giyudo kendo mine. Kendo gitimo network gi schools. Koro gitiyo gi skunde mondo girom gi deaf. And then again gitiyo gi jonyuol. Jonyuol nigi network. Jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mar winjo be nigi network. Again gitiyo gi kanisa. Kanisa kuonde go nitie jok mang'eny manigi ng'ol mar winjo. Koro ka watiyo gi grube matindo tindo go to konyowa yudo nyiri gi nyiri. Nikech wang'eyo ni e pacho kae thothne wang'e ni ng'ol ma wanyalo wacho ni oyange. Wanyalo wacho ni wantiere kod ng'ol no mano mar physical, wantiere kod ng'ol no mano mar neno. Gin moko kuom ng'ol ma ng'ato nyalo neno mapiyo. To wang'e ni kinde mokalo chien jogo mantiere kod ng'ol mar winjo ne seche moko nitiere kaka oket gi tenge kata wawach ni sirikal ne ok yangi kaka jogo mantiere kod ng'ol. Nyaka kuma wachopo nyaka sani jogo mantiere kod ng'ol mar winjo bende sirikal ose exempt gi e chulo usuru to ere kaka nyalo yang gi adiera ni ng'ani nitiere kod ng'ol mar winjo kendo konego bed no chulo ushuru en bendo yudo benefit kata sir ma jogo mantiere kod ng'ol yude pacho kae. En adieri ni ng'ol mar winjo ni en ng'ol mopondo, ok inyal ng'eyo piyo. Lakini tiere koro gin gi disability house. Koro gin gi disabilities mang'eny to gin ga gi organizations to gi include ng'ol mopogore to kanyo be gin gi inclusion mar sign language. Koro ng'ama blind nyalo wuoyo. Ng'ama nigi ng'ol mar obwongo bende nyalo nenore, lakini ng'ol mar koso winjo ni ji ok nyal ng'eye mang'eny. Koro gi form organizations mondo o advocate negi. Koro sani government osegolo tax no. Gin sani ok gichul tax, lakini nyime kono to negi chuloga. Sani gisebedo exempted, ok gichul tax. Koro government be niga gi fund ma gichiwo ne organization mar deaf, organization mar persons with disability iluongo ni National Council for Persons with Disability. Koro gi organization no government kelo ga funds matin to konyo gi timo. Koro seche moko gi apply ga to girito koro yudo
fund be tek but National Council konyo gi yudo fund. To nyaka sani wang'e ni thothne mar mondo mi sirikal oyangi kaka ng'ano mantiere kod ng'ol nikech wang'eyo ni jogo mantiere kod ng'ol obed mano kata mano mar ng'ol mar wuotho jogo mawuotho gi ndiga kata wheelchair thothne gidhiga osuptal tipimo gi kendo iyango iwacho ni dhi e osuptal mar piny owacho tiyango ka intiere kod ng'ol kasto imiyi kad mar disability. Jogo mantiere kod ng'ol mar winjo bende giyudo ga kad mar disability no mar mondo mi giti godo gine ni giyudo chenro duto mag sirikal koso bedo nang'o? Gin gi kad mar ng'ol lakini koro chon ne yudo kad no ne yot lakini sani government osekelo policies mang'eny sani gitiyo gi e-citizen mondo gi apply for the card no to sani koro gineno ka mano en challenge maduong' sana mondo mi giyud card no sani tek lakini chon no ng'eny koro en challenge ma pod yudo card but the old card gin godo to nyaka ne government introduce e-citizen ing'iso gini mondo gi register kendo eka giyud card koro ene osebedo shida maduong' kendo tiyo gi technology no okotek pok giseyudo ng'ama support gi mondo ging'e kaka giyudo gitiyo gi e-citizen mondo giyud registration mar card no koro en a challenge for the deaf koro nyaka nani an kata kuma antiere ni pod aonge card nikech pok a register gi e-citizen. To matiende ni nikech ionge card bende koro chenro mag sirikal bende yudo kositimo nang'o? Anyalo yudo chenro mag sirikal nikech anyalo chiwo kad machon no but kadhi e hospital kadhi kuonde moko tanyalo anyalo yudo services koro kadhi e hospital tayudo assessment ayudo kony koa sign language koro be kanyo a encourage jomoko mondo learn sign language. Tuang'e ni dwe mar 9 mano September en dwe monyalo ga wacho ni oket tenge mar mondo mi otieg ji kotudore kod ng'ol mano mar winjo kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Deaf Awareness Month. Ang'o momiyo dwe mar September ni kata dwe mar 9 oket tenge mar mondo mi obed Deaf Awareness Month? To gin challenges mage ma jogo manitiere kod ng'ol mar winjo kale to ere kaka gino ma sirikal nyalo timo mondo konygi? Wachak gi challenges mondi kapok wadhi e gino ma sirikal onego tim. Koro challenge maduong' ma gin ga godo en mana wuoyo. Mane challenge maduong' ma gin godo e Kenya ka. Gin gi communication problems, interpreters onge, government institutions jok matiyo kuonde go kia sign language. Koro mano tek kata kidhi e bank wuoyo tek osebedo negi matek ahinya. Koro en deaf. Koro kodwa dhi kamora mora to nyako ng'e kaka odhi communicate mondo owuo nyako dhi gi interpreter. Koro mane momiyo negi bet piny to gi chako Deaf Awareness Week month ma en ga dwe mar 9. Koro government be akwayo ni mondo oket communication mondo bed mayot. Koro communication bare en gima duong' sana. Government onego ng'i kaka gikelo interpreters mondo okony gi. Again ka gidhi manyo services offices madongo mag sirikal ting'iso gi mondo gibed gi sign language interpreter. Tingeni chulo sign language interpreter to kosebedo mayot. So koro adwaro ni gipuonja KSL curriculum e skunde mondo ji ochak ng'eyo sign language e yo machon. Koro ka ging'eyo basic sign language to nyalo konyo e wuoyo. Police station bende onego gilearn basic sign language mondo konygi e wuoyo. Mano nyalo konyogi e chenro mag wuoyo kendo ginyalo yudo accessibility mag services e offices mag government. Anno ka ng'ato pinta kae ni ina aska kaka miyo manitiere kod ng'ol wacho ni apinji kae ni to be en gi familia to ka intiere kod familia to mana kaka isewacho ni onego bed ni ipuonjo nyithindo mano curriculum mano mar KSL e skul. Ere kaka seche moko iwuoyo kata gi jogo midak godo bed nyithindo mago maonge kod ng'ol mar winjo? Erokamano. En janyuol to en gi nyithindo 3.
en gi nyiri en gi nyiri ariyo gi wuoyi achiel. Koro yawuoyi ariyo go tiyo ga gi sign language kendo ging'e wuoyo kabisa. Koro wuoyi matin, nyako matin no to ema pok ong'e sign language, koro wuoyo ga kode through interpreter. Koro kano nyuolo nyithinde to nopuonjo gi sign language nikech koro min gi koro ok nyal wuoyo, koro nyaka giwuo mana through sign language. Emomiyo napuonjo gi kapod gitin. Koro nyithinda go wacho Kiswahili, wacho English to giwacho KSL. Koro again, ka ok ing'e sign language to in gi nyithindo manigi ng'ol mar winjo to gibedo ga gi tabu mang'eny sana ka gidongo. Koro ka in parent manigi nyathi ma deaf bende onego bed ni ing'eyo sign language. Koro mano nyalo reduce misunderstanding mantiere ga society. Koro parents nyaka bed ng'eyo wuoyo gi nyithindgi. Koro I'm giving you an awareness creation ni there's a need mondo upuonjru wuoyo gi sign language. Ilero kanyo makare ahinya Aska, kalure ni adwa ni wadoge riwruok mari, mano mar Fedwed, mano ma ng'iyo ratiro mar joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri mantiere kod ng'ol mar winjo. Inyalo ng'iswa ni nyaka ni chaka foundation makamani, inyalo ng'iswa ni gin success stories kaka mage kata achievements mage ma usegoyo ma inyalo goyo mbaka kawuono bine ni adira namulo ngima mar ng'ama miyo kaachiel kod nyathi manyako mantiere kod ng'ol mar winjo. Kane gichako federation ni ne gin gi success stories mang'eny, gin gi achievements bende mang'eny. Koro adwa chako gi success story mare. Kane gichako federation ni ne gichako mana matin, lakini sani en proud ni organization osebedo maduong'. National Council bende osemiyo federation no odongo ahinya. Koro gin member of Kenya Women Disability Network. Gitiyo kodgi kanyo nikech federation no sani osebedo ma strong. Koro National Council of Persons with Disability bende recognize gi as a federation ma ng'iyo ratich nyiri gi mine. Gine develop curriculum. Okay, sorry, of curriculum. Negi develop manual ma train ji on ma train ji e weche nyiri gi mon in a school. Puonjo gi weche nyiri e school mondo gi understand rights gi. Koro gise train young champions magin nyiri. Koro ka gise train gi to gioro gi e skunde mopogore mondo gichak gi train nyiri moko. Mano achievement success story mare. Aya neno ka sani gi kendo gin gi office. Chon ne gionge office mar milwacho ni ma organization mar mine, lakini sani koro at least gin gi office ma ji nyalo biro to yudo konyruok. Koro kar achievement kane gichako nyaka sani, koro ne gin gi 7 court cases. Ne gin cases 7 e court. One ne mar sexual abuse gi mang'eny. Ne gin 7 gin e court. To kane gidhi e court ne gi yombo cases 4 to 2 ne otamo gi yombo, lakini achiel nitiere court dhi mbele. Koro omor ni at least ne gikonyo. Koro again gin gi nitiere challenges mang'eny e school. Girl children ma gin deaf gin gi challenges mang'eny, lakini gitemo mana mondo gikonygi. Nitiere school moro mane principal otemo rocho rachich nyako. Mano dwe mar 6 chon, lakini dwe mar 6 ne gidhi e court mane gi chuno ma principal no wuok e skund no. Koro ka no se wuok e school no, koro federation is very proud nikech gitemo, lakini shida maduong' ni resources ema seche moko tin, but they are proud ni ne gikonyo. Yes, nice. Anno ka ng'ato penjo ka ni penjo na
ni ka ok iwinj wach be inyalo nyuolo nyathi gi shidano. An Elda Young. Mago ng'i mana moko kuom jogo made gombo ng'eyo adiera kotudore kod ng'ol mar winjo. Aska. Koro kapo ni en deafness depend gi gimi luongo ni genetic. Kapo ni family ni nigi nyathi ma nigi ng'ama nigi ng'ol mar winjo. Koro inyalo yudo nyathi ma nigi ng'ol, lakini nyithinde wuoyo, again family ne onge ng'ama nigi ng'ol mar winjo, lakini ka family ni nigi ng'ama nigi ng'ol mar winjo, to mano inyalo yudo nyathi ma nigi ng'ol. Koro inyalo yudo nyathi ma nigi ng'ol mar winjo. Anno ka Byron Akiru bende wacho ni watching live from Mombasa, and greetings to you Joyce Odur, and also greetings to visitor Mano Josephine Aska. Wacho ka I support women should be in leadership so that they can help in changing our nation, and they are not supposed to be intimidated because they are disabled. Erokamano ahinya kuom ote mabendi yora. Anno kwa dongi daka matin kende Aska. To watieko twak mar otieno ma kawuono. Inyalo wacho ni nyaka sani wang'e ni sirikal osebedo ka tema ahinya mar mondo mi okonya jogo mantiere kod ng'ol e pacho. Kata wang'e ni ng'ol mar winjo nitiere jogo matiyo ga gi hearing aid, mano makonyogi e winjo. Bende sirikal osekelo yot loso kata miyo jogo mantiere kod ng'ol mar winjo hearing aid. To be wang'e ni e kar mano tiegruok mano mar Kise sani nitiere kumoger monego be ni konyo loso assistive devices. Be nyalo bedo ni maga achiel kuom gigo miboger kuro kata ibolos kuro mondo kony jogo mantiere kod ng'ol, nyaka jogo mantiere kod ng'ol mar winjo. Erokamano. Kise gin gi center Kise gipuonjo jopuonje madwa puonje special school. Lakini hearing aid ni joma nigi ng'ol mar winjo ok gite maginyalo tiyo gi hearing aid. To mana kapo ni nitie iti konchiel ma winjo to konchiel ok winji, tinyalo tiyo gi hearing aid. Lakini kapo ni ite ni te ok winji, ok inyal tiyo gi hearing aid ok nyal koni. Koro jok manigi ng'ol mar winjo lakini itgi konchiel nyalo winjo, to ginyalo yudo hearing aids. Koro kidhi Kenyatta Hospital gin gi hearing aids kanyo. Kise be nigi hearing aids, lakini nyalo bedo matek nyiewo, nyalo bedo expensive. Koro parents mang'eny dwaro ga nyiewo ne nyithindgi, lakini tek nikech pesa bedo expensive. Kawadhi ka watieko, inyalo wacho ni gisani makoro isebedo ng'aduong' kendo intiere kod riwruok mari mano mar Fedwen. Gin challenges mage ma ineno gisani to ere kaka sirikal nyalo konyo e tieko challenges kata chidnade makamano, ka achiel kod wach ni mogik ka watieko Aska? Alemone ni jonyuol. Alama ni mondo ka federation nani nyalo yudo kamoro ma ginyalo gedo e office, to nyalo bedo ne maber. Lakini sani kuma gintiere gin gi office ma gichulo rent. Number 2, jok manigi gol oko konyo. Ang'eni un gi dreams, udwaro achieve dreams maru. Lakini ana advocate mana ne deaf gi mon ma nigi deaf. Lakini en challenge, osebedo challenge. So again, kidwa achieve dreams gi nyaki focus. Erokamano ahinya. Wach ni mogik ne jonyuol mantiere kod nyithindo mantiere kod ng'ol ahinya to mano mar winjo ka watieko Aska. Adwa ng'iso jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mar deafness. An ka nikech wuonwa nokonya ahinya. To kane wuonwa notho, dong' ineno kuma koro achope nikech wuonwa nosiko wuotho koda e stage ka stage. Wuonwa gi minwa nokoweya, emomiyo an kuma antiere kawuono. Wuonwa no encourage, minwa no encourage, ne gikonya mondo adhi e school, asesomo, koro an antiere kae. Koro wuonwa nopuonja mondo abed nyako maber. Koro an
An adwa nyiso mana nyiri oko kanyo manigi ng'ol, kik iring ne keny. Kuong achieve your dreams mondi som, eka inyalo bedo e keny. Koro again, ka in janyuol man gi nyithindo man gi ng'ol mar winjo, konygi mondo gi achieve success margi. Haya, erokamano ahinya Aska kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi bi watwak otudore kod ng'ol mar winjo e chenro mar mine wacho otieno ma kawuono. Nyakwara Mugi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro mar mine wacho. To mana kaka iwinjo kin janyuol manitiere kod nyathi manitiere kod ng'ol, obed ng'ol mar winjo kata ng'ol moro amora, kik ipand nyathino, ne ni golo nyathino oko kendo ipuonje, imiye tiegruok e yo makare mar mondo mi odong ka entie nyathi mong'eyo ni ng'ol ok en ohinga kendo nyalo timo gimoro amora ma odwaro gi ngimane kata obedo ni entiere kod ng'ol. To ahinya te dweni mar 9 ma ipuonjo ji kotudore kod ng'ol mano mar winjo, ne ni kintiere kata kod nyathi mantiere kod ng'ol mar winjo, pod inyalo tere e skul kendo ong'e gik moko mana kaka nyithindo mamoko. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani, bang'e tabro bedo ka duogo adhi mbele kod weche manyiena magoimore. Kik idhi mabor. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migawo mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Ne teko mar chung' motegno mar joot kod bedo gi chir mar kedo gi adiera. In isiki bet ka kar mondo idhi many pesa onge. Yien tij wuotho. Nyithindo chiwo paro kuom gik machandogi. Inne shida gi kite. Kawuono shida macha. Onge gima nyalo konyo kata chien. Geno manyien biro. Gik moko dhi bedo makare. Akwiri wadhi tedo dini kwera dini. No. To bang' kinde matin, gik moko duto lal nono. To baba dong'e dhi oloso pesa. Tang'o momiyo gera kamae. Nikech miriambo. Baba ok inyal wacho no gima ne temo wacho no endi. Owuondu nang'o? Be joodno biro tony ne singo mar miriambo. Mana e wi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyiena mago imore. Migao mar thieth e kaunti ma Migori ojiwo jogo madonje keny mondo ong'e chalgi ka otenore kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell e seche ma kwan jogo manitiere kod tuo mar ringa mar remo medore e kaunti ma Migori. George Juma gi ler mathoth. Kalre kod lipod owuok kuom migaono mar thieth e pacho kae, maromo nyithindo 14,000 inyuolo kod tuono mar ringa mar remo ma bende ong'ere kaka sickle cell e higa ka higa. Tuoni mar ringa mar remo thoth e kaunti 17 madore e gwego mag Nyanza, himbo mar piny Kenya kod dho wadh Nam Chumbi, kalre kod lipod mogol kod migaono mar thieth. Kaunti ma Migori achiel kuom counties go mantie kod hono malo mag jogo modak kod tuono mar ringa mar remo. Polo like na pisa mochune kedo kod tuoni e kaunti ma Migori. Compare last year ndalo machal kama ne en 1,420 but waneno kosedongo masani koro wan gi by dwe mar giko dwe mar abich ne wan gi ji 1,908. E seche ma kwan jogo ma inyuolo kod tuoni mar ringa mar remo medre e kaunti ma Migori, penjo maduong' en ere kaka inyalo duoki piny kwan nyithindo ma inyuolo kod tuoni mar ringa mar remo kaachiel kod chiwo rita makare ne jogo modak kod tuoni. Kendo gi gimoro miluongo ni mwadwan wachaki miluongo ni marital counseling and partner testing, maka wadwa donje keny to dichuo gi dhako ng'eyo chalgi mar sickle cell mana kaka ging'eyo mar ayaki, nikech obro konyo mondo mi nyithindo mibi nyuol kanyo kik bed gi sickle cell, to gibed kata kopo ni gibedo gi sickle cell to parents ong'eyo, ma en gima ok kaw gi buok. Mar insurance mwan gogi, especially NIF ma ineno ja mwananchi ma piny ka kaoni, oningo ketne nyathi ma ja sickle cell oningo ketne cover moro ma special ma cover thieth ne te, yedhe ne te. Jolo nyochego mag thieth wacho ni pimo tuoni chon kendo chiwo rita makare ne jogo modak kod tuoni dwarore e piny Kenya. Thoth jonyuol fwenyo tuoni kuom nyithindgi ka odeko. Grey Achieng' Orero, majadegwego mag Ragani County ma Migori, en achiel kuom jonyuol mantie kod nyithindo modak kod tuono mar ringa mar remo. To nobedo kotuore matin en ng'ama nigi homa, sano pime ka ne en jahiga 5 ema nofwenye ka ne en gi sickle cell. To nobedo nwa mapek nikech ka nwawinjo kaka tuo sickle cell en, kaka ting' mar ja sickle cell gi tich ni bro bed kimede remo, ema nobwogowa kabisa. Luoro jonyuol rem ng'eyo mathoth ka otende kod tuoni kaachiel kod akweda bende osethiro okang' mar kedo kod tuoni. Temo mondo stigma about sickle cell odog piny, nikech ji mang'eny paro ni sickle cell en tuo mar ng'ato koir, nikech jomoko paro ni kakoro nyathi moro remo siko rumo ni aruma ni koro nitie jochiende mabiro madho remo. Koyo ok en kamano. Tuo mar sickle cell en tuo ma wuok kuom parents. It's a genetical disease. Jonyuol mantie kod nyithindo mantie kod tuoni ma oting'a chieng' wacho ni yudo thieth makare ok osebedo mayot ne jogo modak kod tuoni. Inyalo yudo seche moko remo nitie, seche moko be remo onge. Sama remo onge chuni ni gibro ori e osiptal ma remo nitie, ok gibi keti kanyo. Kasto chon ne wan gi challenge mar yath moro nitie ma gitiyo go miluongo ni hydroxyurea. Sani to bet koyudore, inyalo yude at least en cheaper moingo oko, nikech oko kidhi ng'iewe ibro ng'iewe seche moko $80 kata 100. Koro sama ok iyude referral chuni ni ibro ng'iewe oko. To kidwa ng'iewe yath $80 mimuonyo pile ka pile kata $100,
en pek ne wan jonyuol man gi nyithindo man gi tuo sikosel. Koro ne wachako gimoro ni revolving fund pharmacy ma wabro ring fence wach yedhegi. Koro yedhegi wabro yudo mokwongo machalo seed capital, koro jotuo ng'iewo gi e bei mapiny, to mano bro konyo mondo wakab tuo ginene mar out of stock mag yath mar hydroxyurea. Apisa ma ochung' kedo kod tuono mar higa mar e kaunti ma Migori Pololik wachne gitiyo kod yore mathoth mar duoko piny kwan nyithindo ma inyuolo kod tuoni mar higa mar remo, kaachiel kod chiwo rita makare ne jogo eko ma odak kod tuoni. Plan mar chako iluongo ni POC, point of care testing, ma otarget pimo nyithindo time monyuol gi maternity. Day 1 of their life ipimo gi king'iyo ka ginyabedo gi sickle cell. Jolony wacho ni jogo modak kod tuoni ka oriti makare kendo gido thieth makare to ginyalo dak aming'a mana kaka jogo eko maonge kod tuoni. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. E weche mag tuke en ni tim mar Kenya Police ogole tuke mag CAF Confederation Cup tokanologi gonde 2-1 gi Zamalek ma Misri e tielo mar 2 mar tugono. Tugono nyogo e paw tuke ma Cairo International Stadium. E tielo mokwongo Zamalek noloyo Police gol 1-0 e paw tuke ma Nyayo. المجهود عمر روح له عمر جول عمر لا ارقام نادي الزمالك في السوبر. ادي خطيره، شكرا على الهديه، مقبوله. ادي الضغط من بركه بادي، قلت اضغطوا. عبود عمر يلعب العرضيه، وادي الهدف، فيش تسلل، وادي هدف بدون داعي. I think we've picked vital lessons as much as the players have picked as well, and I'm pretty sure the experiences or the experience that we've had in this particular tournament, in the journey that the team has gone through, is going to help us going forward. Tusker, of course, is a very, very good team. Our work will be well cut out. So ours right now is to just shift the focus to Tusker. We have gone down fighting here. It shows that the level of competitiveness in the Kenyan league is high. So we're going back home. We're going to start the league, and we expect to be a very, very tough league season. But we are set, and we'll give our all in the coming season. Lewa Lioness gi mano mar Lewa Lionesses obedo joloch e tielo mar 5 e piem mag jorit le bungu mane obagi e kar rito le bunge ma Lewa. Kaka jafambo marwa James Opondolero, tukegi bende nobagi e pinje mag Afrika. Tim mar Lewa Lions e joloch ma higani e piem mag jorit le bunge mong'ere kaka Wildlife Ranger Challenger mane obagi e karito le bunge ma Lewa Conservancy County ma Isiolo. Jobag tukegi Lions notieko thuolo mokwongo bang' tieko ng'wech mar kilomita 21 gi seche 2 dakika 25 gi nyiriri 5. Tim mar Olpajeta notieko thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 nokawo gi tim